Mano bende penjo mwa penjo kinyi makawuono en lal mane ma piny Kenya noyudo, to en lal mane ma johala noyudo e kinde ma koro ng'anyo ne obagi e counties mopogore opogore e pacho ka. Adwa nachak kodi Rachel Achacha. Ohala ne chalo nade kata ohala osebedo machalo nade ahinya nyate kinde mar rawere mag Gen Z osebedo ka wuok oko mar mondo miyo ng'anyo bed ng'anyo mar chieng' tarik 25 kata ng'anyo mano mar odiochieng' Sabasaba. Erokamano Joyce, inuang'o ka sama ng'anyo nitie to lal ng'eny. Nang'o? Iyudo ka ng'eny ne ji loro nikech ok inyal yie mondo ibi yaw tiji to ikia gima biro timre bang'e, kaka osebedo ka ji donje e dukni mag ji to ketho gik moko. Koro inuang'o ka chieng' no en mana ni iyepi kata ilor chuth. To sama iloro chuth onge gimiyudo nikech wan wadak ni iusi ekitimang'o inuang' nweng'oni to kokiepo to ok yudi. Koro inuang'o ka chieng' ng'anyo, wawach ni kaka chieng' tarik 25 kata chieng' Sabasaba waloro aya jok manyiepo gin jok madonjo, gin jok ma walk-ins. Walk-ins ok nyal biro ka nitiere tulo e town. Koro miyowa tich matek nikech kata ka wawach ni nitiere jok ma oda gik moko online, kaka mondo iternegi onge. Koro samoro ng'ato odwaro gino mapiyo piyo. Koro yudo mano kelo lal mang'eny nikech ok wausi totally kata wauso matin. Kalure gi kopogore gi chieng' ma gik moko nitie maber. To kiwacho ni yudo lal mathoth, kinyalo estimate, kinyalo estimate,